Chunya odendo Nyasaye maduong' mosemiya ng'uono mondo ayudra e Lolwe TV en awalang'. Nyasachwa kendo wuonwa e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, achiwora lweti kaka lony e lwet jachwech, aketo janeno e lweti gi od jawinjo, jachandruok ni lweti Ruoth. Itim maber e nying Yesu Kristo ja-Nazareth. Amen. Yiena wasom kodi Muma. Yiena wasom kodi Muma ma Ruoth omiya, Zaburi 70 kod Zaburi 71. To bang'e kaka Roho dwaro ang'o nalem kodi kiyiena. Muma wacho Zaburi 70, A Nyasaye, resa, reti piyo ikonya, yaye Ruoth Nyasaye. We joma dwaro ketho ngimana wigi okuodi mi ng'eng' nono. Bende jogo ma giyo kamor ni ahinyora onego dwok chien ka wigi okuot. Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano. Atimo mos ni asomo mumano mos, ng'ato nyiso osekona ni duonda kasomo muma to ni piny. A Nyasaye, resa piyo mondo ikonya, reti piyo mondo ikonya. Yaye Ruoth Nyasaye, we joma dwaro ketho ngimana wigi okuodi mi ng'eng' nono. Bende jogo ma giyo kamor ni ahinyora onego dwok chien ka wigi okuot. Ee, joma goyona siboi onego dhier nono nikech alogi, to ji duto mabiro iri onego bed mamor kendo mail. Onego ji duto mohero warruok maa kuomi wach pile niya, mano kaka Nyasaye duong'. Apako Ruodh Ruodhi. Nyasaye omiya wach moro kabet opek matin to bet oyot matin to aparo ni Roho Maler biro konya kodi mondo iwinje. Muma wacho e wiye malo ndike ni lamo mar kwayo konyruok. Wadwaro mondo wawinj ane kaka ng'ato nyalo kwayo konyruok e nyim Nyasaye adier makende ka ok wariambo. Ni ji nigi chandruok mopogore opogore to mapek. Muma wacho ni a Nyasaye resa. Nitiere wach ma ng'ato nyalo podho gi nyim Nyasaye ka pi wang'e go kala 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 kala. Okoni Ruoth asebiro mondo iresa. Muma wacho ni a Nyasaye resa. Sama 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 ng'ato wacho ni a Nyasaye resa. Achiel a en ywagruok. A Nyasaye. To noywak ni Nyasaye. Ka resruok onge, konyruok onge. Koro odhi ir Nyasaye koywak, yani obolore. A en gima ng'ato obolore, otur, onyenyekea. Koro Muma wacho ni lamo mar kwayo konyruok. A Nyasaye resa. Sama ng'ato odhi ir Nyasaye ka chunye otur mondo orese, Nyasaye biro resi. Ret piyo mondo ikonya. Yaye Ruoth Nyasaye. Nitiere sama koro nyaka ikone Nyasaye ka koro chandruok oromi, remo bari ndasi, kwe onge, pi wang'i dhi kala kala, tidwaro Nyasaye mondo obi piyo. Wach miwacho biro kele piyo. Muma wacho ni ret piyo mondo ikonya, yaye Ruoth Nyasaye. Nitiere kama ka koro wasigo luori, gigoyoni ageng'a, chandruok omaki, tuo sidi, tho chomo chomi tir, ha? Ionge kwe, wasigu go siboi, biro chuni mondo imany Nyasaye. Ikoni Ruoth reti, reti ok anyal kionge, reti mondo iresa, sa oromo. An be an e ka mondo awachni, kata wasigu ng'eny, to Nyasaye biro reto, kidware to obiro reto mondo oresi. Nikech Muma wacho ni a Nyasaye, resa. Ing'eyo mano ng'ama piny ochamo, ng'ama piny odongo, ng'ama piny orondo, ng'ama onge kwe, ng'ama mwelekeo otamo. Eh? Koro ng'ama dogore ire mondo miye resruok en mana Nyasaye. A Nyasaye, resa. Odwaro Nyasaye to onge gima onyiso Nyasaye apart from wacho ni resa. Tiende niya, opong', oyiech, yani okia kaka otimre, pache owing'. Koro onge gima onyalo nyiso Nyasaye, onge. En odhi dhi Nyasaye direct ni a Nyasaye resa. Kendo winjo wachno obolo abola kamano. Tiende ni odwaro resruok moa kuom Nyasaye. Eh? Nitiere resruok ma ng'ato nyalo manyo kuom Jehova. Resa. A Nyasaye, resa. Sama wuoyeni, bende winje i Roho Maler. Nitie ng'at man gi chandruok moko nyal pimo ne ng'ato. Kata kobiro iri mondo opimni, to kwongo ywak sepeya, tiende opong'e. Ma pi wang'e kwongo chwer, mine ka dende okirni. Mine ka dende okirni. Jal moro nobiro ira kodwaro mondo alam ne Nyasaye. Obiro kojaneko chuth. Ok nojaneko, to obiro kojaneko. Ok otuo tuo neko, to obiro kojaneko. Tiende niya, wach nopong'e ma kumo, yani kuma odwa yie wach ni okia, kuma resruok ni dwa bende okia, obiro kose, yani okia. Owuoyo koda, ong'i malo, opam lwete, omul dende, wiye ti. Nang'o? Resruok dwa kuom Nyasaye. Koro sama ng'ato opong' size no, kiwango no, ka ng'ato opong' kamano, to onyalo chopo chopo ir Nyasaye ka wiye osebiro maliet. Ah, Nyasaye, resa. Apako Rabi, komanda mar lweny ratego, wuod Nyasaye. Sama ng'ato chunye chandruok opong'o, okono dhi ir Nyasaye, okoni koro onge resruok kamachielo. Pati orem. Hey, bisobi orem. Joyalo orem. Ha! Pastors orem. Ok awach ni girem, lakini awacho ni nitiere chandruok manyalo mako ng'ato. Makoro pache, akia noneno ni Nyasaye no koro gin go kanyo, akia noneno ni Nyasaye no koro dhano wadgi, akia. En ni chandruok opong'e, mokone Nyasaye ni koro resa. E kinde moro osiepna moro mahero kabisa, ahere, in fact ahere. Kech en gi Nyasaye moro, an ahero joma nigi Nyasaye. Yani ok ahero joma dhi adhiya ni gin gidhi. Ah ah, an ahero ng'ama nigi Nyasaye, ng'ama nigi Nyasaye ahero kabisa. Nikech ka ng'ato nigi Nyasaye, ing'eno ndikie Muma ni ka Mariam odhi limo Elizabeth ma waigi, to ka en gi Yesu, Elizabeth nigi Johana. To andika wacho ni sama ne gimosore, to nyithindo ma igi notugo marom. Sama ng'ato nigi roho machal gi roho ma in go, tiwinjo ka roho tugo. To mano emomiyo ngeche wacho ni mak osiep gi jok maber mondo ibed ng'ato maber. Nikech ka Maria odonjo ir Elizabeth, to nyithindo tugo e igi ka gimosore. To ni sama un gi ng'ato maber, tibiro bedo ng'ama ber. Ka in gi ng'at marach, obiro goli e ber, oduoki e rach. To mano omiyo ka ng'ato nigi chandruok to odwaro Nyasaye. Awacho ni osiepna cha nowuoyo gi Nyasaye. Nitie wach minyalo chomo chomo Nyasaye tir. Kata kawuono, dhako moro ma chandruok oromo ang' nochame Nyasaye. Dichuo moro ma yo obam kuome biro chomo Nyasaye. Kijana moro ma onge kuma chom biro chomo Nyasaye. Nyako moro mosekwamo biro chomo Nyasaye. Dhako moro moseyany ni otow biro chomo Nyasaye. Awacho ni rangach moro modiwo biro chomo Nyasaye sani. Osiepna cha nochomo Nyasaye. Mukoni ni winjo Nyasaye. Ji osenyiera moromo, ochomo achoma Nyasaye tir. Mowacho ni winjo, asesomo, asekendo, tich be onge, dhier oroma, piny nyiera. Apako Rabi wuod Jehova. Ochomo achoma Nyasaye tir, to koni winjo Nyasaye, adwaro tich. Ni mano ber ka e gima ng'ato loso ne romo gi Nyasache. Yani, mane wach momako chunye machune ni nyaka olos ne Nyasaye romo. To koni sama nokone Nyasaye nodwaro tich, to odwaro tich ma ofis, ma mesa ne mare, wardrobe nitie ma nigi gi kinde, mesa ne kanyo nitiere sime, bathe korachwich nitie wardrobe, nitie drawers, odwaro tich, to onyiso Nyasaye kit tich modwaro. Omera, nitie wach minyalo chomo Nyasaye tir. Mokone ni ofis no to imiye an mabedo gi ofungu. Sama wach oromi nitie gik minyalo mong'ogo ne Nyasaye. Omi Nyasaye condition, okoni kik tiek dweche adek. Ka dweche adek noromo, to Nyasaye nomiye gima nokwayo. Kata kawuono, nitiere ng'ato mabiro dwaro Nyasaye sani. Nitiere ng'ato mawinjo chunye ka chunye go kibi kibi. Auka moro donjo e iye okoni dwaro Nyasaye no. Ka en Nyasaye machiwo to obiro chiwo na sani, nikech en gi teko mar timo. Robo konto glory. Wach momora gi osiepna cha. Ni sama nosetieko wuoyo gi Nyasach nyiseche e mesa. Momiye certificates ge, omiye barupene moko ni som koda. Ne Nyasaye. Mama kama, mama kama. Koro wacho nosewuoyo gi wuon tich. Odhi go chonge piny e kona mondo koro otieki. Ing'eni sama ogo chonge piny e kona chalo gima koro oumo otieke, owire, oume, olose. To kowuok mondo odhi ogo chonge piny e kona. To ang' Nyasaye mosewinjo kwayoneno. Omake gi onding'e ka polis. To okona ni kogoyo gi okumbane kama to goyo yamo. Kochako gogo okumbane kama chielo goyo yamo. To kong'iyo kama to onge ng'ama one. To winjo ka chunya wacho ni jowa, jal mabiro ire ma Nyasaye ni, osewinjo ywakna en motama ni kik alem. To kochung' ma ng'at oweye, to paro na pana, adhi wuoyo gi Nyasaye adok go chonga piny. To kodok mondo ochak ogo chonge piny kendo mar ariyo, to jal cha koro biro ka ng'ama oting'e gi nungone, yani oliere, owachone ni Pastor Nerea, noting'a ma koro tienda ok nyon lo, afuyo, ng'ama oting'a ni bakane. Ineno, adwa ni ing'e, Nyasachwa nigi teko. Nyalo timo gima ok ipar, nikech Nyasaye hono. Nyasaye en hono. Hono en gima ne ng'ato ok par to pok otimore. Yani Nyasaye hono. Ka dichuo omako ich moting'o orwako matane to monindo e leba, monyuolo dho nyathi, mano hono, tiende en gima ne pok notimore. Koro Nyasaye en hono. To kwana ni sama noliere gondinge, ya? Ng'ano ting'e ting'e ok one ng'ani, mano Nyasaye. Kata sani, awinjo kobiro mako ng'ato gi lwete, awinjo kobiro timo hono moro, awinjo kobiro liero ng'ato ka wes. Ng'ato ting'e modhi obole gi oko. To wacho ni, jali ok dwa nalem, to wuok. To kone ni kowuok, to bang' dweche 3, to tich ne oyudore. Mano ng'ama wacho pong'o, madonjo adonja Nyasaye direct, okia paro. Okia paro, en odonjo gi wach mopong'o chunye. Okoni, a Nyasaye, resa. Be nitie gima idwa ni Nyasaye oresigo sani? Awacho ni kata ibed migogo ma jahigni 47 to pok nidhi tedo ayang' bende oromi, nyaka meru be koro ok dwari nikech dichuo onge. Kawuono ring ir Jehova, obiro resi. Kata ibed misumba masingir masinguok, masegombo mondo kuma yude onge, nikech jochiende ma dalau oloro ni ok inyal nyombo. Bi sani. Nitie teko kuom nying Yesu ja Nazareth mar wuoyo nyororo te ma jachien opango e mbeleni. Bi nikech simba Jehova nigi chwo te, kabila te mibiro dwaro. Bi. Awacho ni od Nyasaye opong' gi nyiri kabila te. Bi. Nyithindo mane od Nyasaye, chwo gi mon nyaka rude. Kijende, nitie nyithindo ma mokana kana sitok. A Nyasaye, resa. Ribi konto glory. Robo senta mai kanta. Glory bi kanta rabakua. Ne! Nitie Nyasaye manyalo reso ng'ato sani. Biwa. In ema Nyasaye riti. Muma wacho ni a Nyasaye resa. Ret piyo mondo ikonya. Yaye Ruoth Nyasaye. Ing'eni nitiere wach minyalo koni Nyasaye Ruoth ka ok ibiro. Ka ok ibiro Nyasaye. Reti, reti. Mano ing'eni wasigo thung'i. Sama wasigo thung'o ng'ato, nyalo dwaro Nyasaye mokoni Ruoth in kure. Reti mondo ikonya. Nyasaye biro resi. We joma dwaro ketho ngimana wigi okuodi mi ng'eng' nono. Nyaka sama yale kani nitiere ji madwa noketh ngimani. Nitiere nyaka osiepe mawuondi to ngimani ema gidwaro mondo gitieki. Nitiere anyuola mawuondi noheri, ngimani ema gidwaro mondo gikethi. Awacho ni nyaka jaodi minyuomo ma jachien odonjo kuome nyalo dwaro ngimani mondo okethi. Winji, nyaka chuori midakgo nyalo dwaro ngimani mondo okethi. An aseneno gi wang'a ka dhako nyuolo nyathine, onyuolo wuoyi to nyuolo nyako, nonyuolo nyithindo mang'eny ok achiel. Asto wuode tuo ndulume ogoyo. To kotero ka jal ma idwa nothiedhne to kone ni gima itim, nyathi ma wuoyi en siro, tuoni lokne nyathini ma nyako. Ai, nyathina mating'e e dweche 9 mang'ucho kaya, nyathi momiya ng'ok, momiya kuno chiemo, ai, moyiero kode chiemo. Achiki Satan kuom nying Yesu Kristo, chunje maricho mamiyo nyaka ng'ato ketho ode. Eka noloko ne nyare. Nyathi notho koran adier, to tho bang' min ka nosetho. Wach mawacho, nitiere Nyasaye manyalo resi. Momiyo joma dwaro mondo oketh ngimani wigi okuodi ma ging'eng' nono. Nitie Nyasaye ma kibiro ire, kata tinende mayalo ruodhwani, bi ir Nyasaye mondo ine gik ma ruoth otimo. Joma dwa notiek ngimani, bi gibiro kuot ma gin ng'eng' nono ka Jehova okawo bandera. Iluongo ni Jehova Nisi. Nyasaye mabedo bandera thim ka ji kedo lweny. Nyasaye manyalo mako chieng' ka wasigu onyono piny. Nitiere Jehova. Haleluya. Kosetieko lweny, tinyalo pake nying. Weche madwa notieka, wigi okuodi, magi ng'eng' nono. Awinje i Roho Maler. Kawuono joma osedwaro mondo otieki, wigi biro kuot. Nang'o? Nikech Ruoth okawo lweny e lwete. Ka Nyasaye okawo lweny, aluonge ni jatelo wuon vita. Lweny mochung'e modwa timo, onge kata obed wuod nyang'a, kata obed gi pesa ma piny ngima. Sama Jehova omako lweny, jatelo wuon vita, komako lweny, onge ng'ama chung' e lweny, lweny nyaka olo. We joma dwa notieka, wigi okuodi. Be in gi wach midwa ni mi Nyasaye sani? Nikech samoro nyaka nyuol motami no. Otami nikech nitie wasiki moloro mbeleni. Nodhi oiki. An gosiepna moro e piny Mombasa Mtongwe. Wuoyi manoiki kapod ngima. Live it glory. Ka wasigu okawo ngimane moiko. Koro notem awe gi koni, hawi onge. Otem awe gi koni, hawi onge. Nyaka chieng' moro thuolo wuoyo kode. Mokone ni in kata itemo kata irem kuom jolemo ok ninyal. Nikech in ne waiki kapod kijana marangwero. To ma momiyo nyaka tekoni mar dichuo onge. Awacho niya, nitie wach ma ng'ato nyalo ringo go ir Jehova. Mokone ni Ruoth resa. Mi joma dwa notiek ngimana wigi okuodi. Mi ging'eng' nono. Sama ne osiepna ne orado go sana manowar. Thuon arad kodi. Jal mane orado gi wuod Jogerasi. Modile daf raf. Ma chunje mag chamo ka maiti. Mane lodho bongo mag joma tho. Ruodhwa ne orado kode. Notimo gi jochiendego misengini madongo. Owacho ni kawuono rado kodu ma jochiendego oseruto penje ni tang'o milar kodwa ka ndalo pod. To kopenjo jochiende nying-gi, nying-gi otamogi fulo koni wan legion, tiende ni wathoth. Kawuono awuoyo kodi, koda gibed chunje mag legion, modak ngimani, momiyi sandri marach kama. Wan gi Yesu jana madar, jal manochopo e gweng' Jogerasi, ma ang' owuoyo gi jochiende mag wuod Jogerasi, machamo choke jomotho e kaburini emorumo. Mari na mane mane tam ruodhwa? Mane? Sama nosiepna ni urado gi Yesu. Yesu jal mane orado gi wuod chi liel ka ni Kitundu. Oting'e tandalo mar iko jomotho. Idhi mondo odhi oike. To ang' orado gi jal mayalo. Lava kanta glory biro bo sinta. To golo oda. Jal mayalo ni nyaka tho winje. Ogolo oda ni wuode ni wuod chi liel. Okone jogo ni kete ne upiny. To wuoyo gi tho. To tho ringo we wuod chi liel. To kawo kijana to miyo min mare. Kangima. Ang'o rado gi Lazaro mosetho e bur ndalo ang'wen. Livi konto glory. Ka Mariam gi Maritha mino kode wach. Sama ang' orado gi Lazaro to go koko matek. Lazaro! Wuog oko. Okwongo wuoyo mana gi wuon ngima. Okone ni wuora iwinja pile. Kata kawuono ibiro winja. Livi to glory. Aeto koni koro ogolo oda. Ing'e ni nitie teko ma Yesu nigo ma nyaka sama wuoye sani ratego nigi teko. Obiro golo oda ne chunje masandi. Obiro golo oda ne jochiende mawuotho kuomi. Obiro golo oda nyaka ma on mondo omak kodi e chuo. Obiro golo oda nyaka ma omako tubes gi momako fuku. Oseyang'e dibiriyo nyuol onge. Kawuono Yesu biro golo oda ne chunjego sani. Wuoyo mana gi tho monego Lazaro. Koni Lazaro wuog oko. Ndiko wacho, eka Lazaro nowuok e bur kangima. Ogolo chik mondo ogonyne lewni mag jomotho. Akia, an akia gima chandi sani. We joma dwaro ketho ngimana, wigi okuodi, ming'eng' nono. Nitiere ngimani ma samoro ne nyaka sama yale sani ni osemanyi, isetuo, isedhi e osiptal, negative, onge gima iyudo. Odhiambo kodhiambo irwako nget nikech jachien owacho. Jomoko nitie ma dendgi rwayore. Owinjo ka dende gimoro rwayo gi iye. Jachien omaki rwayi gi thuon. Oyiecho ng'etni opogo koni gi koni. Odhi gi gokia. Goki koro ounjo. Yiene, yie sani gi chunyi ma iye. Gigi go rade gi Yesu sani. Yesu biro go gi head. Mage mamre kucho mage lal nono. Kech ang'eyo jal mawuoyo kuome. Mae ma jal manogoyo chunje mag tho head e ngimana. Mae jal manogoyo chunje manotoya makoro achich head. Noradogo wich gi wich. Dong' ka ngima sani. Osiepna cha e piny Mombasa. Yesu norado kod jochiende madalagi. Mano nego min to nego wuon to nego dagi to nego kwargi modong' e gunda. Ka jochiende ne onege chuth modhi oike kar owuotho to en maiti. Love konto glory. Sama norado go sana manuar. Ngimane nitie en gi dhako gi nyithindo kawuono tekone mar dichuo noduogo ngimane noduogo kendo nyalo tiyo kawuono. Chunya mor gi jal mayalo. Jal mane neno gi wang'a. Ka nyathiwa moro kelona wacho koni iwinjo in ilemo. An man kane ok abi nyombo tapenje ni sababu. To koro ni an minena ni karomo gi nyako. Ok athegra. Be ok aol. Anana kod odiechieng' tulu. Apako Nyasaye mayalo kawuono. Mana ni kana ka nyombo to ok abi nyuol. Nikech onge yo. Ing'e ni nitie moko miwuoyogo weche. Timiyo gi Yesu man gi teko. Nikech Yesu go koko matek. Tije koro rumo. Notieko duto e musalaba Kalvari. An mari motamino akia gimomiyo otami. Kendo akia kabisa temo go ruodhwani. Sama nakone ni kochongi piny gini dwa chiwne wuon tich. To nalamo ne Nyasaye. Kobiro e piny Nairobi to romo gi nyako to kawo. Odiochieng' mane lemo neno, sorry, odiochieng' mane lemo neno. Ema nakone naori sani, dhi tem. Temie Nyasachani, teme Nyasachani. Iteme Nyasacha. Nodhi motemo Nyasacha, oduogo komor. Koni mi Nancy, Nyasachi otiyo, kawuono Nyasaye otimona ng'uono, gima nyocha ok timre. To kowuok obiro e piny Nairobi to romo gi jaode. To koni in kaka oyudo nyako kaw, to kisekawo, to Nyasachwa dhi miyi nyathi, to mokwongo to mawuoyi. Kare roho koro koro adier, weri gi roho mar oyuma, nitie roho makoro. En owinjo winjo ka wacho e polo to lwar kuomi to iwacho to ka nitieko, dhok iwuothgo kilandogo mau. To ang' obiro Nairobi to oyudo dhako, to onyuolo wuoyi. Okona ni, ei, Nyasachi ni chal nade? Nochako nyuolo ja, apako osiepna no, ratego wuod Nyasaye. Osiep joma ocha, osiep joma owe. Mari mosechayigo moboligo ne ma Yesu dwaro. Yesu dwaro mana mowiti, motow, ma ji ojokgo. Gima onge geno, ma geno rume. Ema manwar dwaro kata sani. En gi masinde madongo dongo. Ratego iko. Ka ang' ne ringogo matek mikel. Ibiro neno ruodhno gi wang'i. Mi joma dwa notiek ngimana wigi okuodi mang'eng' nono. Bende jogo magiyo kamor ni ahinyora onego dwok chien ka wigi okuot. Ing'e ni nitie joma osegiyo nikech chandruogi. Mano adier makende ok adwa wuondi. Chandruogi nosemiyo jomoko giyo. Chandruogino osemiyo jomoko go siboi. Chandruogino oseloso ne jomoko mbaka. Ma kama gibedo to chandruogi ma giwuoye. Andika wacho niya, bende jogo magiyo kamor ni ahinyora onego dwok chien ka wigi okuot. Donge ing'eyo ni chandruogi nosemiyo jomoko go siboi? To kawuono wan ka kuom Nyasachwa, jal ma joma gonwa siboi, ibiro dwok chien ka wigi okuot. Joma giyo kamor ni wahinyore. Chandruogino nyalo miyo jomoko gi wan gi Nyasaye mabiro dwokogi chien ka wigi okuot. Ang'o midwaro mondo Nyasaye otimni? Zaburi 71 wacho niya, A Ruoth Nyasaye, in ema ageno kuomi, kik iwe loya mi wiya kuodi. Sa ogik mondo walem. Genani kuom Nyasaye, ma ok nowe loyi ma wiyi kuodi. Genani kuom Nyasaye, ma Nyasach nyiseche. Genani kuom Nyasaye, ma Nyasach polo gi piny. Muma wacho ni a Ruoth Nyasaye, in ema ageno kuomi, kik iwe loya mi wiya kuodi. An ka mondo akorni wach, wiyi ok nokuodi, ok noloyi ngang', nikech iseyiero Nyasaye mangima. Ma Zaburi wacho ni nikech ne iyiero Nyasaye maduong' malich moloyo kaka kar konyruokni. Sa oromo mondo walem kodi kelie chandruoginowa. Ang'o miwinjo ka pek, mapek, mapek, mapek machalo chuma mar reruno? Nyathini moran no, ha? Wuodi mane komako, awacho niya, chandruogi maduong' no ema ikel. Sa oromo. Wuoro maler, ruodh ruodhi, ruodh polo gi piny. Nyasaye ma jang'wono kendo ma jaadiera. Nyasaye ma tekone ng'eny. Jalni omako TV ka ywak malit. Chandruok orome, en gi chandruok, chunye odhier, okuyo. Achiwe lweti sani kuom nying Yesu Kristo manyalo gik moko duto. Itam chunje ka chunje. Teko mag pinyruodh mudho keth pe. Loch mochido achiki kuom nying Yesu Kristo. Kuom teko mar nying Yesu Kristo biro loyi. Nyasaye erokamano kuom timone. Nyingi maduong' mondo oyud duong'. Alami ka yie e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. An mawuoyo kodi an e Riambewa mar Karachuonyo ka Uma School Kandiege. An an nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa. Wadak kamoro Rangenya School. An nyar jaduong' Rufus Agola Boy manosenindo. An jal ma Yesu Kristo nowaro. Kawuono Nyasaye omiya ng'wono mondo ati tich Nyasaye e piny Nairobi. E bwo Bishop Barack Odoro Ondiek kod Evans Ochola. Atiyo tich Nyasaye Nairobi East Region. Nyasaye ma ono mondo ogwedhi, warad kodi e sa Nyasaye. Nikech Nyasachwa en hono. Arito kuom winjo neno mabeyo gi gik madongo ma Nyasachwa osetimo. Amiyo nying Nyasach Israel duong'. Nyasaye mondo ogwedhi. Namba na ibiro kawo kanyo. Kuom nying Yesu Kristo, warom e sa Nyasaye. Shalom.